Oganda ojiw mondo oter nyithindgi manyiri manie kind higni 10 gi 14 mondo oyud chanjo mar midhusi mong'ere kaka human papilloma virus makelo kansa matuo madho ofuko mar jok manyiri. Nyako Ramogi, aparo ni siganano wasesomo e thuolo machuok mokalo, kendo wabro dhi nyime e sigana machielo nimar mano ema sigana ma korka watieko e thuolo ni eri. Kawadhi nyime en riwruok ma ok mar piny owacho makedo ne ratich jok mamine mong'ere kaka Human Rights Defenders dwaro ni mondo sirikal mar pachoka mondo okaw ratiro ma joma mine oket mbele kaka imiyo buche motudore gi nek mar joma moko pek. Giwacho ni lwenje mag udi kod kit chwech mamoko osebedo mang'eny kendo osekelo tho mar mine maromo 170 higa mokalo, tanyuola matin kende moseyudo ratiro ne jogi. Gimedo wacho ni nitiere dwaro matego chenro mag dwaro ratiro kokalo e doho mondo mi okony luwo kendo kumo joma timo nek makamagi. Giyango ni gidhi ndiko pachgi e yo maliw e oboke makende kendo mondo chop ne sirikal kod aput maende no meeting manono nek mar jok mamine maende nonegi e pachoka mondo mi oketgi e tim. Bende gilero ni maeri en okang' maneno ni joma mine obedo gi duol e weche mahinyogi. That is found perpetrating issues on women or girls can face the law like a murderer, like a rapist, like a thief. In 2024, we lost 170 women. Most of them are breadwinners. These are hardworking women. These are young women with a future. And again, the year before, about 75. This is a meeting that will come up with recommendations to the government, where we are going to make a serious recommendation that also include very, very serious and radical recommendations that will make it, one, to deter men from killing women, but the other is to ensure that the society recognizes the value that every human being brings to the society.